TV kamo mora mitiere machiegni chenro mo yeddhi ma bende birro nig teach a beach katika beach kam be oduuche makawuona wantiere e du Neru market. Du mar hebs on'ere kaka de Kenya Bureau Rock standardss. Udoshe makabuona wantiere do nyeeri marmgam mi wang'e gito gigwe e koma bende gito ka achiel kongigin chenro ma bende gitimomosani chenro ma bende on'ere ka wa jibi kana Kat. Watiere kuda ja ma bende ti du Neru marks. ne agarorwake mar mondoi onyis ginero motimo kaedhik wachako kaso wadhi Arwa nyimbe kodachenro makamaei arwakni machieni erokamanahinyaawachak kodiwanyingi gi ginero mitimobinyalo dendrnnatin ijakanye titimang kae erokamana ahinya uh, kuom miya thuolo makende mar mondo miya los kodu to kendo alos gi jopiny an mm iluonga -hmm. ni oteko tieno Atiyo e kambi mar Kenya Bureau of Standards, Kenya Bureau of Standards en kambi mar bad serical mochung'e orre mag mag quality ma ng'i orangang'eny mar gik mowa tiiyo godo kata mwandu mwa tiyo godo nito binde gi nyalo tiyo noa gik monjo be ni gi tiyo. koro achung'e e department mar agrochemical. Department Mar Gro chemicalical tija sana sana en mar dhi e chiche kunde ma jokenya ng'iewe e mwandu magit tiiyo godo kae to anti mu nun mag mwandu mag'e ogo mondo mi wang'eny to gichper ng'eny masaawa sawa mawaarore maka kata kruru watti kodgi to ogenyal hiny wayyoora mora onyaal Oge nyal hinyowa kendo mondo mi gigo oti kaka dwarore ma onge chanduok moro amor ma wanyalo bedo gi gimndu ma wang'eyo e chichego. ko maduong' ni ke on' mana rang'y mag muwandu gik moko.wangng'eyo rang'eny mag mwandu to mondo mi wattim mano nitie mipe mo opogore opogore. e, migao mokwongo kabisa kabisa en uh, uh, los ni standards mm -hmm. uh, standards uh, mag uh, mwandu machalo mwatiyo godo iluongo ni product standards mm -hmm. gin uh, kit, kitepe ma, ma ondiko kaka gigo winjo bedi mm -hmm. uh, mano product standards nitie standards ma bendi itiyo godo laboratori iluongo ni test methods maiyo watimunro matut kuom ki mwaduo mondo miwang'eka gi gichopo era ng'eny madwaro reno. Standard kedu nitie ma mag rapim machalo kaka the 1kg machlo kaka koro standard nyalo bedo yalobedo kitabu onyalobedo buk manyiso kaka rang'y mar losi mar mar kitmdu mwaiyo godo kalo onyalobedo kaka 1 kg koro nitie stand mopogo opogore. O bang' mano kendo watimo testingmu kodhi laboratori itimo kipimo, nitie noang'ini marmdugo eyo matut kabisa Yesmu ma mwatigo Kenyaka iloso Kenyaka kata moko bende bede aoko. Ko laboratori iti mupim e matut mondo mi wang'imdugogin kare nik mori yangang'iamwandugi wang okokoomo nyaloparo ni ober tokare okober. kodhi laboratori. koro itimo pimo matut mm -hmm. uh, bang mano wan gi department ma mochunge eh, eh, product certification mm -hmm. uh, product certification department and department ma bang pimo uh, mwandugo mwandu kata olos gi Kenya ka kata obedo mm -hmm. ne gi pinje maoko to chiwo ne weg mwandu sana sana weg kembi ma ma, ma, ma loso mwandu chiwo ne gi permit mar keto alama alama mar manyiso ni mwandu no ma sawa sawa mm -hmm. koro gitimo gi miluongo ni product certification mm -hmm. ma ay machiwo alama mar standardization mark kata diamond mark angeyo ni joma tiyo gi mwandu gi kae ngiyo uh, kae ngiyo mwandu ibro yudo ka ondiki kata oketa alama manyiso e mm -hmm. eh, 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 ranyisi nitie manyiso ni mwandu no uh, uh ose ose nono matut mm -hmm. kendo nyiso ni mwandono ni saasaa. Nitie depart ma kaka wachnucha Department ma Ch'en Department mar Marketveillance kijua sana sana koro pogoregi ok kwadhi anya kuma ilosogie to wadhi kuma''o ngwe ng'wewandugi.nikkesam moro lose ma ber to kaluoregi kaka obedo transported kuma oloose nyaka kumaa, kuma kata kaka okete kama e useno samoro nyalo dwarore note kama ng'ich kiko bede lieta ahinya. koro samoro ne nyalo bedo nimu ber koa ekambi to ochopone ng'amajang'iewo eyo moroomopogore, koro wan tijua sana sana wadhi ichilni e duke ma jungieo e usegigi And koro wattimo inspection watimo kendo wakao samples, Uh, mabende watere e mondo mi otimnegi pim uh, matut mondo mi wang'e ni gin karejachoninikech kanyo to odwalomba matim nikech kwachoni odhi e dukniodhingio karanginy mwandugii maber ginrangny mage aanakkata manapkatdhingiomnkdogo wachoni karagnynber katawadhi kaka iwachono wadhi uh, e dukni mm -hmm. uh, Man kakajung'ieo bende dhi dukni. wang'ieo wang'eo produk onnyalo bedo jus, onyalo bedo onyalo bedu pi,lonyalo bedo mogo mogo nyalo bedo cha, wang'o kaka jokenya mamoko bende ng'eo ma moro katamda wek duni ok nyal ng'eo ni jatiskali ni eduka kanyo. Bangwa as se'eo kamano to neke machich mottiiyo. ng'ie kende bru nyiso wai en kare to moloyo kendo bende waterogie e labs watero gi e laps mondo mi opimgi matut kakana ase wachocha. koro bang kamano ose timore to wanyalo ng'e ni mwanduno en kare kata okeen kare ochopera ang'eny mawarore kata ka okopera ang'eny ma dwarore.. Kare ka okeen kare kaka ase wacho mbele ka ni nitie depart ma chiwo pamit ne manuffactyas pamit no inyalo inyalo ng'adoko mawatam gi mondo gi dhi nyime kuom moo gik machalo kamo to molo e bendo nitie omwa thuolo omwa teko mar nyiso gini gigo duto manye gise oro ichiro mondo mi gi man kendo giduoki mondo mi jong ng'eyo kik ng'eyo gikma oseyudni okninikare. kendo bang' mano bende thulo chiko oienwa mar tero weeg mwawandugwe kot. Wegmwandu molose to kendo weeg muwandu bende mao gi chiko yie ni jauso to gi jalos mwandu ka oyud ni gima giuso kata gima ilgilosooko choopera ng'eny makare. Chiko yieno mondo mi otergi o otergi kot, mondo mi oyalgi kendo kendo ochwagi ochwadi kiboko mar Sheria ma'wan ka. Mar muno maija' maoso muwadu kata mana an kaka janyipo mondo ang'ni ni mondo many'i kae entiere makare kata oyo. Emo om'eni adare man mar mondo miwacho koten en rekoda kamp campaign ma bende untiere godo mo ng're kaka wajiibika ke. matut potende kodainyalo nyiso ni nochakre karango tangomiyo ni kaka unkebbs, kaka duneore na nochake wajibika na na ahinya wajibikana en kaka kakisewachono uh, ung'eyo ni kenya ka wan ji milion piro abich gi wiye to kendo jouso kata joma bende loso mwandu bende ng'eny mokadho Towan joma ondikmati tini waduto e Cape samoro wanmna jiafachiel, Tundo joma chung'e miigao machalo kaka mase wachogo samoro okro mafachilo kuro watin. Kuro Capes non oneno ni mondo mi wabedgi chenro machalo kakawajibikana Capes. mondondo mi mokwongo wa mi jo Kenya obedgi ng'eyo makare ni standardss gigik machalo nade, ere kaka ginyalo ng'eyo ni mwandu ma gitiyogo kare sama gidhingiewo sama gidhi timo ngiepo uh, wajiikana koro dwaro ni ka uh, idhi ng'iewo mwandu to ikaw tuolo makende ing'i mwanduno makare uh, alama andika andi mantie kuom mwanduno nyalo nyisi ni en mwanduno en molose to obiro oh, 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 karang'o ka en ma To losose karang'o tu bende engi alama manyso ni jokeb so setimo pima kare moyudo ni ni mwanduno ni kare. Alama ma manynyiso ni mwauni kare nitie eprodukt ng'eny produks mauso tuende piny mar alamano nitie namba maondik kanyo, nitie namba maondik kanyo SM, has and then namba mar pa mitikito kanyo. mwandu eh, mwandu kamwandu ma osepuodho a mwandu ka mwandu ma osepuodho ng'ama loso mwanduno osemi ka nigi namba to kendo ka namba nigim koroe alama mama manyiso ni mwanduno osepim kendo ni kare nitie nitie andika kanyo SM hash. ka esem kane Achiel ariyo adekkaang'wen ibro yudo kondek kanyo. Ka ikikasi mu mari ma itai messagejno SMH134 ka pa mit namba mar produk 91, 234, inyaloro message ma machuok e namba mar iyo nono nono iyo adek. ibro yudo ibro yudo doko ka kuomkems. Ibro yudo ni produkdak naieri ilosegi kambi mamondikemondike proda em mwandu no tukendo meejno aduoko nobron nyiisi ni pamitno nochiwe karang'o tundo pamitno bro ekspaya karang'o. koro duoko nobru mi belgi ng'eyo ng'yo ma a kuomkambi ma ochung'ne, Kiang'y mag muu Kenya Bureau of Standards, Manburu mi ichir samaing'mnduno ka ing'eyo ni adier mwandu ni en mwandu ma miga omakalilo keto mondo miyo op pim ni rang'y marmdugo ni ninikare osetimo man kendo ninikare. Toka oke yudo mej kata yudo meji ni ni produkno, produkno' okong'e gi kes. koroano nyiisi ni produk no samoro ni gi kasoro okuwinjore ng'e e o produk ma e machalo kamano kata inyalo yudo mej ni pa mitto se ekspa nikech dudo te kwa nyal kete short message machalo kamano ki yudo duoko machalo kamano owinjore begi chich ogi chich ka nyalo'o inyalo ng'yo wandu machelo mopogore gi man nikech ka enPP loso gi kempi ni mathoth. kata obed mkate mkate iloso gi kembni mathoth kata obed mogo mar tedo iloso gi kembni mathoth kiyudo ka mane idwa ng'iewo no uh, Uh, ok ni kare kaluwore gi duoko ma yudo e simu inyalo dhi ng'iewo machielo makoro duoko no nyiso mana ka kambi no ok opuodhi yes, mana kamano ok yes. lakini ok ochiwe expiry date mar mwandu no expiry date uh, to bedoga e, eh, e eh, mifuko mar mar mwandu no expiry date En achiel kumanika ma chik dwaro ne mondobed kuom produk no ka en mkate ekspaidet ibro yude mkate kanyo de to manloseose bende ibro yude mkato kanyo kaen mogo ibro yudo eksperiide e mogo kanyo, koro mag gik many ka isom kendi wuon ne keche mesaj ma wachocha to sa morok bin yisi ni nolosee karang'o to ekspa karang'obruum na nyiisi ni pamit mane kepsso chiwuo noiewu cha kretaik makama to pamit no ekspararik makama. mar mwanduno to ni emar mwanduno koro ma jokenya kendo anyuola mawinja kidhi product kawo muda mondo mi ingi ni o karang'o ing'i ni olose karang'o to kambi molose bende nyinge ni kanyomarbende ber kwangiyoni ni kata na waseyudo mwandugo tiwacho ni waore sms kakaiwachono SMS ni ni nono toko sing ng'ado pesa kata muno omendeie. SMS kata ka ng'ado to tin kabisa maloyo maloyo' ka nging'eo gimoro ma nging'eyo ni gino ber kendo gino se puodhi. ma en gima michir kendo ikawo mwanduno kain giir, kendo ingi adier nino muwandno en mundu makare. Man mano information ma ni nyaloyo nyaloyo nyalo konyo ng'ata ng'ata kendo kendo michir ka ing'eyo ni gi ma ing'eyo ono en gima dhi konyi. Mopogore gi ka ikawo ya kawati dhi kode nyalo bedo ma mwandu kata mar alufu maoth to kane iluoro or oro mecha kata debed mana ni meji nging'a dismun kata nurrum moko. Korowaneno ni ber mondo mi ing'e moloyo ka idhi gi gi moro itiyo godo anden oklo ni okelo ni chanruok kata ohnyi kata hinyo nyiithindo.m pen Kao ni ayudo kam mondu nokouoth koda kambi kanaoko oputh podda ke. nde nitie okang' ma nyalo kawo ni we kambi. En nitie okang' ma nyalo kawo. Mokuongo wakwayo wakwayo jo mawinjowa kendo jokenya duto, ni ka yudo kaok nikare, nitie kaka inyalo inyalogon wasimu namba achiel abich ang'wen abich adwa nuoyo achiel abich ang'wen abich, ma en to free namba namba igo inyalo go keb simu maonge chudo mor amor, koro inyisowa ni adhi e dukama kama to mwandu yudo kacha en mwandu ma ok nikare kendo message to onyisa ni mwanduno ok en mwandu makare pok opuodhe koro jo cabs, uh, mondo ononane wach machalo kamano koro mano gima wa, waji ou ahinya eh, jopiny ni mondo ukonywa timo mano kiyudo gimoro mok ni kare inyalo, inyalo gonwasnamba mawachono achiel abich ang'wen abich to moloyo bende inyalo in machiegni gi ofis mar kenyaba of standards oya ofise mang'eny e kenya ka wan gi ofis nairobi wan gi ofis uh, kisumu sana sana kaka jonam ng'enygi ni, ni kisumu wan gi ofis kisumu uh, kibosrod ibosrod uh, kae chopo kamane hotel nitie ni lekas to idhi e badi makor kachwich Uh, mita machuok tiibiro chope ofiswa makisumu mm -hmm. to kendo ofis bende wan godo kisi ofis bende koro tinde wayao mbita to boda bende wantiere eh, ka in machiegnigi migori inyalo dhi isibania ibiro yudo ofiswa kanyo mm -hmm. uh, ka in machiegni gi busia e eh, inyalo dhi busia bende ibiro yudo ofis nikech mago ofise ma ng'iyo mwandu ma oko kadonjo kadonjo Kenya okay. to ka in Nairobi to ibiro South Sea South Sea wan uh, machiegni gi gi Bellevue along Mombasa Road ibiro mano headquarters. mano, mano headquarters marwa to ka in Mombasa wan gi office Mombasa uh, Mombasa e chuny town kanyo mm. nitie Kebs Plaza ka in Eldoret Kebs uh, bende nitie office Eldoret mm

obedpot uh, machalo kaka mombasa klindini to gi ilpo uh, machalo container depo to gi pew ndeke machalo kaka pao jomakenyatta uh, uh, to Airport mombasa to kendo eldorate bende e pao ndege maeorate bende wantie to gi gazeted obed moyale obed taveta obed lunga lunga ps nigifisi kuondego duto. Koronikke seje moke nyalo ng'omu to kata bang' oro meji te nyalo idhigi mwandu ka sewenyo nimwandu ni saa sawawa. to seche mokomu no nyalo bedo ni bang ti kode kidde machuoko idka oke kare. Manotimo moreega, Oieni kendo bende dhi ofs mag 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 mio mar ke biro standards mondo mi iikolain mondo miikolain komplain nino ibiro kao kendo cap birro timo nonro makende ma oko chaji pesa mora mora. koro komplain bende bende wa wachung'ne kaka ke biro standards. kanyo ilero mare magenno gran neno mar elien mande noa. imiya tich mayot ilero weche makare to kata kwa mana kwatieko kwa kwa in gi wach mogik samoro kata ma mana neno niokwamulo kotendoe kata mana giwadbi kana kata moro amora ma bende duol mar timo madiher uh, uh, ni oganda ong'e Mugik. Anya ahinya mogik anyalo mana kwayo jowinjo ni kawatimo gik mawasewacho ka wabro konyo ahinya mondo mi E, ranginy mar mwandu ma iuse kenya ka kata mailoso ekenya ka mondo odhi malo pinje mose endelea, ose endelea, ose, ose endelea nikech uh, no noketo weche mag ranginy mar mwandu malo pinje machalo kaka japan anyalo wacho ni piny machalo kaka japan bang' rumbwdwo mar ariyo japan ne ok los mwandu Ma, ma, marang'iny mar, gi, gi, gi ni uh, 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 malo to nikech negikawo ondam mar mondo omi gitiek wach mar mwandu marang'iny ginie piny japan koro wang'eyo kaka sani en bang' higni apar kata bang' higni apar apar gabich bang' wdwot mwandu manea e piny japan gin mwandu maranginy mamalo to kendo gisebedo kagiloso mwandu marang'iny mamalo chakre chakre higni uh, mag piroabich piro auchiel koro wan kaka jo kenya bende ka wamako wachni motegno kendo watimo kaka kakakaka uh, nyiso nyisowa kendo kaka kenya kakakenyab wacho mwandu ma ranginygi ni piny biro bedo nodok chien nikech ka onge jong'iewo mang'iewo mwandugi to chiro biro bedo ni onge mabro miyo koro go ok nyal bedo e chiro koro wakwaya kaka jopiny ni mondo ukonywa wach uh, uh, mar uh, kanitie gimoro ok ni kare unyalogo simu kaka wacho cha namba achiel abich ang'wen abich mondo mi wachop kanyo mapiyo piyo mondo mi wakony weche achalo kamago erokamano ahinyajabego ero kama John, abia, guero, kamano kendo erokamano ahinya kuom thuolo mimiyowa mar mondo mi wange matuj kotonde kod aduol mar mar elien gi kan nyore makela e di ko mar chenndo niri en geno no mar ne i yujo weche giki e yo neero matud, ma bende okdhaher mar mono mi amedweche mang'entaka Jono selerrum kas kamano mand neno kang' mo kwongo mar tuak maka maindi. okang machie loko robrodhi e labs, mar muda mi wang'e gigo e koma bende gitimo e labs magi ka mane okang mar ariyo biro biro nim tich abich mar juma mabio. Gikanyodo makela e giko mar chenndo niri ibed koda otieno mokwe. O mase nyinga en Sharon ong'o.